Ka pod wantiere weche mamoko mopogore kod mano en ni nonro mogol kod kambi nonro mar TIFA oyango ni atamalo 35 mar oganda jo Kenya nigi paro ma opogore opogore kaluwore kod dwaro mar thicho oko e kom jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Achiel kachiel watudore kod Cleophas Oluoch mondo mi ogo kodwa mbaka kendo onyiswa mago motenore kod dwaro thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaluwore kod TIFA. Cleophas, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Intiere kama TIFA gole nonro machal kama, miwa ler ni to chal nade kaluwore kod nonro go. Erokamano ahinya Ochieng' Emmanuel, ayude e yo makare ahinya. Wantiere magawa moro Nairobi kae kama wasebedo ka waluwo nonro migolo kod kambi mano mar timo nonro mar TIFA ma nyaka sani yango ni atamalo 41 mar jo Kenya siro thicho kata thicho oko mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka atamalo maromo 38 kwedo paro ma kamano. Ma nonro ma ogol kod jatim nonro maduong' Tom Wolf ma bende otelo ne chenro mag timo nonro ka Katifa. To bende Emmanuel kaachiel koda ka jogo manenowa ka wuok e gwenge mopogore opogore yangore ka ni atamalo 69 mar oganda mawuok e alwora mar Mount Kenya, mago jogo ma odak alwora mar Mount Kenya, to ahinya ahinya jogo mawuok e dhood Gema. To bende kuom jogi duto, ka en atamalo 100 mag jogo ma odak e alwora mar Mount Kenya, yangore kar kae ni gin mana atamalo maromo 10 kende mag jogo ma ok gin oganda jo-Gema. Mano e gima nitiere ka mayangore ni nyaka sani atamalo 69 mar oganda mawuok alwora mar Mount Kenya kwedo paro mano mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oko mar apisi mare. Ka atamalo 20 mag oganda go bende koro siro paro ma kamano. To gin jogo mawuok e alwora mar Mount Kenya mana kama wayude nonro ma kamano motelne kanyo kod jatim nonro Tom Wolf kaachiel koda ka jatem jata tije maduong' mar kambi mar TIFA mano Maggie Ireri ma bende oloso kaachiel kaachiel. To nitie gimachielo bende mayangore e nonro ma kamae ma bende owach ni otim e oganda mopogore opogore. Mana mapiyo iwacho ni nitie oganda mawuok Mount Kenya gi moko mawuok oko mar Mount Kenya. Kae nitie counties mopogore opogore, mago mantiere e hoho mar Okak, mawuok e dho wadh Nam Chumbi moting'o Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River, Lamu, Taita Taveta e kind mamoko. Ma bende yangore kar ka ni nitie nyaka moko mawuok e alwora ma Nyanza kata e gwenge ma Kaluo kuonde motime nonro machalo kama ma Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori kod mano ma Kisii kod Nyamira ma bende ne ochoke e parogi. Ipenjori kae ni nonro matimore ka wuok alwora mar Mount Kenya ni kata jogo mantiere Gema giwuok e gwenge mage ma oting'o Meru kacha, Tharaka Nithi, Embu, Nyandarua, Kirinyaga, nitiere kata Murang'a, Kiambu kod mano ma Laikipia. To bende nitiere penjo machielo ma bende mienjo kar kae ni koro jok mage mosebedo ka siro kata paro mane mantiere kuom oganda. Ma koro en kama wawacho kanyo ni gintiere kod mano ma giluongo ni detailed findings, Emmanuel, ma bende yangore kar kae ni jok mage mosebedo ka golo paro ma kama. Kae yangore bende ni nonro ni kaka Rigathi Gachagua osebedo ka tiyo, jomage mosebedo kae ka sire kata jok mosebedo kae ka nyalo golo paro e wi nonro machalo kamae. Jogo mawuok e alwora mar Mount Kenya maromo atamalo 59 owacho ni Rigathi Gachagua osetimo tich e okang' mamalo ahinya kendo osebedo kotimo tich e yo maber. Mano duto kuom jogi mawacho ni other regions bende mantie kama koni mopogore gi Mount Kenya moting'o regions mamoko 7. Ing'e ni kata Mount Kenya nitie alwora ma Central ma bende ka iduogo ka iyud thuolo mar range ni gin jok mage mosebedo kae ka sire ahinya. Nitie jogo mawacho ni en average ma bende en atamalo 32 mawuok e gwenge mamoko mopogore gi Mount Kenya yango nonro machalo kamae. Ka bende nitiere kwan machielo nyakwar Ramogi Ojwang' ma bende ilero kar ka ni jogo mane ogo ombulu ne jatend piny Kenya masani William Ruto kaachiel koda ka jalup mare Rigathi Gachagua gi jogo mane ogocho ne Raila Odinga gin to gipogo pachgi e yo machal nade kotenore kod nonro machalo kamae maketo Rigathi Gachagua ni osebedo ka otiyo e yo mane. Jogo mane ogocho ne jatend piny Kenya masani William Ruto kod jalup mare Rigathi Gachagua, atamalo 22 wacho ni Rigathi Gachagua osetimo tich e yo makare. Ka atamalo 9 mag jogo mane ogocho ne Raila Odinga wacho ni Rigathi Gachagua osetimo tich e yo maber. Bende nitie madiere kama wacho ni en average, ma bende koro kae gipogo kwan. Emmanuel, jogo mane ogocho ne jatend piny Kenya William Ruto kod jogo mane ogocho ne Raila Odinga, atamalo 30 mane ogocho ne Ruto wacho kar kae ni gimor gi kaka William Ruto, kaka Rigathi Gachagua osebedo ka tiyo. To kamachielo bende 32% nigi paro ma opogore e wiye kae. Kaachiel koda ka jogo ma igeno kata midewo ni jok mage manyalo bedo kae thuolo manyime mar kawo kar Rigathi Gachagua. Kae kama nwabedo kae ka warango en kwan mamalo ahinya mag jogi mosebedo kae ka nie telo e sirkal mamalo. Amiyi mana ji 5 ma idewo e nonro ma kamae. Mokwongo, mobiro e thuolo manyime ahinya ma idewo kae nyalo kawo kar Rigathi Gachagua po nono ni othiche oko mar apisi mare. Mano Kithure Kindiki mantie kanyo kod 37%. To bang'e thuolo mar ariyo mabedo mak gi ji 2 ma en jatend jotend migepe mabedo chung' ne tend migawo mag pinje maoko mano Musalia Mudavadi kod Ndindi Nyoro mabiro e thuolo mar 2 kod 5% ng'ato ka ng'ato. Kaeto thuolo mar 4 en gavana ma Kirinyaga mano Anne Waiguru kod 3%. Kaeto bang'e gavana ma Homa Bay Gladys Wanga biro e namba 5 kuom jogo manyalo kawo kar Rigathi Gachagua poni ogole e apis kod 2%. Mano tiende nang'o? Nitie jogo mosebedo kae kagolo nonro mopogore opogore kendo kwan ma gisebedo kae ka gigolo gipogore gipogore, Emmanuel. Kendo sani nitie jogo miwacho ni jok ma gin expected next DP ka Gachagua ogol. Nitie moko bende ma gin others. Nitie jok moko bende mawacho ni ok wang'eyo ni gin jok mage madhi bedo kae. Alwora mar Masawa, mano alwora mar Mount Kenya, yangore ni 58% oyie ni Kithure Kindiki ka dipo nogol Gachagua, Kindiki monego bed ni kawo kara Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya. Mano ka gwenge mamoko 30% kopogore gi Mount Kenya yango ni Kindiki onego bed ni kawo kara Rigathi Gachagua. To bende Musalia Mudavadi kod Ndindi Nyoro giduto gipogo kwan marom kirango jogo mantiere alwora mar Mount Kenya kod gwenge mamoko kod 5% duto kama gintiere. Moko bende nitiere magolo paro machalo kamae, Emmanuel, kaachiel koda ka jowinjowa mag Ramogi TV, giwacho ni ng'ato ang'ata ma jatend piny Kenya yiero mondo mi okaw kar Rigathi Gachagua gibiro sire. Alwora mar Mount Kenya 3% wacho kamano. Ka e gwenge mamoko moting'o gwenge mopogore kod alwora mar piny Kenya kanyo wabedo kod parogi. To koro Ramogi Jwang' magi mana nonro ma pod imedo gol kar kae. Ang' aweyo mondo Emmanuel Ochieng' odhi nyime kod weche manyien nimar wamedo luwe gi kuku mare ang' wakelnigi weche manyien mabiro gagi kacha kawuono chieng' wuok tich chenro mar Rameny Piny kod mano mar Oimore odiochieng' ma kawuono. Aduoki e studio Ochieng' Emmanuel. Erokamano Cleophas.